pen chik mar omenda ni ober koso rach in kaka isene kijumla koni kijumla mano gima duoko tek nikech wadwa rito mondo wane kaka KRA dwa lawa aparo ni kaka wadwa osewacho kae en chik ma aparo ni nitie koko manogore mane wadhi e ng'anyo 2024 tinya neno ni chik magikelo sani en chik ma otemo winjo jopiny koro mano nyaka wagone gero kamano nikech nitie gik ma jopiny nong'ur kawacho ni ok gidwa achiel kuom gin gima wasewacho kae weche mag simu nikech ng'enywa jolony ne penjo ni weche mag simu kiwacho ni dwa medo omenda at point of activation kata sama chako tiyo gi simu ere yo kata ere mechanism mane mibo chako tiyo gi mano so ne nitie ng'ur mang'eny e wachno taneno kamano be gidhi gigolo giwacho ni oyo mano ok wanyal keto sani so mano ber ng'eni kiwinjo jopiny to mano gima ber anyalo wacho ni be gima ber kendo motimore sani en ni mondo gikonye weche ma miriambo kata misinformation matimore weche mag omenda an gima anyalo wacho ni nang'iyo gimoro ma iluongo ni term revenue strategy MTRS mane onego bed ni en gima ne wachako ng'iyo ni weche chike mag omenda dhigonade kanwa ng'iyo weche kaka wanyachopo Vision 2030 kae ne nitie kar ariyo ne nitie mokwongo e weche mag omenda kata administrative kato nitie weche mag policy mano onego bed ni itimo so king'iyo finance bill ineno ni odonje matut ahinya e weche ni wanyalo medo yudo omenda nade gima nya wacho kende ni manyo kaka wayudo omenda to ok rach mano nitie to ka wadwaro ni mondo ng'ur odog chien kuom jopiny nyaka wabe wang'e ni pesa ma wadhi kawo ni itiyo kode nade nikech japiny to onge gi shida gi chulo usuru to kidwa nyise sani ni KRA dwa biro cheko gimotime ode idwa chek law mirwako gi pesa miyudo mano sawa to ka wachako wadhi wang'iyo ni pesa ni itiyo go nang'o to koro kanyo waneno ka onge ler kabisa koro nyaka wabed gi balance mondo watang' ne jopiny ni chulo ushuru ber ober nikech kineno to yedhe ni osiptal ober nikech kineno kaka sani sekta maduong' moyudo pesa kabisa en sekta mar somo so kineno mano oket kanyo koro wakony jopiny ni wati gi pesa gi maber mondo jiwgi mondo gimed tiyo maber gimed chulo ushuru okay odhiambini nene nang'o ing'eni imiya microphone ka jolony wetena gi